E en exceeding expectation. Nikech ka chenro no chako, no wacho ni kech wa move away from the 844. Ma wagolo competition oko. Mondo wagol pressure mar penj oko. Wado ni nyathi ko chako penj grade 4 to penj ne na dhi maber nyaka chingo chobe grade 9. Koro miso ni pressure mar penj ma manyo wan go sani cha onge. Koro exceeding expectation nyiso ne nyathino nikech kwa chiwo example ka in idwa puonjo in japuonj idwa puonjo nyithindo kata chikruok long jump moro ma ji chikore gine cha. Idwa ni gichikre meters 2. Koro puonjogi kaka onego bed ni gichikore mondo gichope gichikre 2 meters. Tidwa ni kisepuonjo kati koro miyo gi penj koro ni koro chikre urane asepuonju koro chikre nau inyado ni nyathi moro eno nyama chikore 1 meter nyathi machielo nya chikore 1.5 machielo chikore 2 meters mane dwaro koro nyathi mochikore 2 meters mane chweko ne inya wacho ni nyathino se meet the expectations nikech ne dwani mondo gichikre meters 2 to nyathino chikore meters 2 nyathi mochikore mana meter achiel cha oko frame ene below expectation nitie gimotimo at least ochikore 1 meter. Koro wacho ni ma reward effort. Koro nyathine reward effort mar wacho ni o perform at below expectation. Tiene nyathi podwaro mondo omiye some push, omiye some support mondo move forward. Coach nyathi mochikore 1.5 wacho ni nyathini is approaching expectations. To nyathi mochikore moyudo 2 mane waketo cha to wacho no meet the expectations. Koro ki wacho ni nyathi moro nitie ma eno chikore 2 ni mochako chikore 3 mochako chikore 4 koro nya wacho dhuluma yot ni nyathino exceed expectations gima ni expect kalo motimo kalo monya woe koro mane wacho ni exceeding expectations koro ngama ne janyuol mane ge results ni manyiso ni nyathine ni EE1 or EE2 tiene nyathino o exceed the expectations mane the required standards. Nyathima ni ME meeting expectations teni o meet the standards mano bedo set gi penj keche kama penj be luore o assess gima gipuonjo gi e class to gimi puonjo gi e class kanitie gik ma iluongo ni learning outcomes koro learning outcomes teni ka penjo set o set mondo ng'iane kaka learning outcome bedo taught ka nyathi o meet that standard wawacho ni nyathino o meet the expectations nyathima pod ni below expectation en nyathima pod iwawacho ni podo struggle to get to where we on chope mondo med konyo med jiwe koro en ngama pod dwaro kony mang'eny mondo med jiwe mondo tichobango ochope meeting expectation to ngama ni approaching en ngama at least osea piny koni osechorore machiegni kuma dwano chope like kada wadwano chikre 2 meters to sechope 1.5 tienen machiegni gi 2 koro en mana kony matin mondo tipango mondo chope 2 koro mano ngama approaching expectations. Koro gi mago duto te kaka